Nyakorom gajongo kinyi majabero chien tarik 20 dwe mar adek higa mar 2024 geno mara ni chieyo makare wachopo ka mar kelo ni chenro mar rupiny kod mano mar mbaka oromo bed kod nyaka giko mar chenro makama nyinga Sharon Ngao oyawre Nyakorom gajongo kamoro mora ma intiere okinyi makawuono ichiew eyo machalo nade bore Nairobi ka wachiew maber kendo machiegni e chenro mar rupiny bed kod nyaka giko nyinga Joyce Oduor Nyakorom gajongo en geno mara ni chieyo makare okinyi makawuono oyawre kendo machiegni e chenro mar rupiny kod mbaka oromo nyinga Cleophas jagi sumo kanya kwar ma okeo nyaka sango uchiew wachiew ana chiew maber chiew maber nanu kuwinjore no rwakre ukelo Valentine March nenore ni dwa wuok ka udhie urieru matin gi Joyce Oduor bigeni kawuono ladies night namunge wuotho oko to nok anindo chon no chat nyaka gotieno akikijale wabogweli uchiew maber ana chiew makare wagone Nyasaye kamano yawo no odiochieng makawuono wachopo ka mar kelo ni Nyakorom gajongo chenro mar rupiny niti chiew nade amba chiew maber achiew ka ilo odiochieng makawuono pogre gi odiochieng manyoro kaluore gi weche mosebedo katimore Jakisumo achiew maber wagone Nyasaye kamano wacho ni waoro ote wacho ni mag chang mapiyo ne jogo matuo ne jogo mabende pod dhi nyime kod yudo thieth mopogore opogore wamedo mana oro negi ote mago mag chango mapiyo jogo mawito ngimagi bende anyuola gi obed kod horuok kindegi kata kamano andachiew yo makare achiew ka ila no ka otichiegni gi ofis ahinya Dore. Kata kamano Nyakorom gajongo waiko ni chenro ma iye lach bang' mae Cleophas biro bedo ka kelo ni weche manyien bang' mano to biro bedo ka kelo ni nonro mar gaset mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation nyaka sani The Standard an nokondika ni too little too late mano kaluore kod chike ma nyaka sani koro keti mano tok masiche mag apaya mosekawo ngima ji mathoth ahinya thuolo mar ndalo adek mokalo jatend migawo mar wechego mag wuoth Kipchumba Murkomen odiochieng manyoro nogolo chike moko chike makamagi de ber ka noket gi chon ponono dino geng'o masiche makamagi mago duto biro bedo ka lidhe nonro mar gaset Daily Nation be nokomenyo mana weche makamago donge ahinya kaluore kod duogo mago mag apisas mag NTSA e apini mopogore opogore nyalo paro kanogoli kod jatend piny Kenya mokalo Manu Uhuru Kenyatta nyalo kelo resruok e yorewa magi penjo maduong' ang'eni biro bedo kikelo nonro mar gaset ka Daily Nation ondiko kanyo ni ji madirom 25 bende nolalo ngimagi ng'eni japuonjre ma Kenyatta achiel nochako tho kendo makoro kelo kwan makamano nyaka kwan mar 12 odiochieng manyoro naneno kanyo ka ikelo gi ndege ahinya mano mar Amref bore Nairobi ka mar mondo giyud thieth mopogore opogore Nyakorom gajongo bang' yudo nonro mar gaset ibiro bedo kiyudo twak mokwongo okinyi makawuono ibiro bed ka itayo kod Sharon Ngao okinyi makawuono Nyakorom gajongo pod wantiere dwe mar adek to dwe mar adek bende jahingo kata mna jahingo tuoche mopogore opogore nitiere mano mong'ere kaka cerebral palsy kata ng'ola mano mar obwongo bende ber Joyce gi Cleophas kwa twake kotenre kod weche motenre kod thieth nikech magi gin weche makelonwa achiedh nade wantiere kod jowa mabende nitiere kod achiedh nade makamano nitiere jal mosebedo ka ritogi hadhi bedo kode kanyakla koda migawo mosebedo ka tayoge koro penjo moro amora mabende oganda nitiere godo kotenre kod cerebral palsy kaka inyalo geng' aparo ni en thuolo makare kabine twak makamano biro bedo kachako sa achiel mar okinyi to twak makamano bende ber kijiwo jonyuol nikech oyudo ni jonyuol moko mantiere kod nyithindo manigi ng'ol giero pando nyithindo makamagi dwe mar adek en mar mondo mi ojiw jonyuol kapo ni nitiere kod nyathi makamano tigole oko odhi e skul oyud kony mopogore opogore mar mondo mi en bende kata obedo ni en gi ng'ol odong' mana kaka nyithindo moko ngimane ponono nyalo bedo maber monyalo kata hingo ng'ol ma intiere godo makamano mana kaka iwacho kanyo Joyce en rito nyithindo machalo kamagi ere kaka imiyo gi rit makare kata ka ero osetimore janyuol osedo nyathi man gi ng'ol machalo kama ere kaka irite mochopa embe lek mare gino madower mar timo mano Nyakorom gajongo wan gi jarit kachiel koda ka jal ma timone gir wecho wacho ni jalonyo weche mag rieyo fuon mago mag nyithindo makamagi mantiere kod ng'ola wawinj gi ane Nyakorom gajongo gi okenge ma sirkal bende ponono osekaketo ka gin bende nigi tudruok makare kod sirkal e yore mag rito nyithindogi ere kaka itayo gi Nyakorom gajongo kano chieng' tich adek wang'e ni bang' twak ma Sharon dhi bedo kacha ka kelo twak ma okinyi makawuono saa 1 nyaka saa 2 wadonjo chenro mar tedo gi chiemo tedo gi chiemo gi jailieta mano biro ne saa 2:30 kanyo nyaka orom kanyo saa 3 mano bang'e ang'ado chenro mar mbaka oromo kama Joyce dhi chako gi chal mar fwambo ka warango gigo matimore e counties
Chal mar famo Nyakoromogi Ajong en mana lieko ni weche mopogore opogore mabro bedo ka waluono odiochieng' ma kawuono. Mibro bedo kineno matut e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono mano kochakore e weche manyien mag migago. Bang' mano to Cleophas donjo kod twak mar ariyo e chenro mar mbako romo. To twak ma kamano Nyakoromogi Ajong en penjo maduong'. Counties ketho pesa e wuoth. Men sama loso sawane posta go wuoth. Kinyo ka kiwe apenjra ni kora ket mane wacho ni en counties mabayo MCS mabaya baya MCS malondo piny nyumo tiyo rietha gi pesa e county iwacho ni en county moting'o jowuoth kare jogo bede county side iwacho ni gin gitiyo ne jopiny sadi because gitiyo ne piny kama giriecha an gosiepa moro ka iwacho ni John Paul kanoromo kode juma mokalo en gi bagne moro matin endo kotine county boke ne MCA koro bagne moting'o cha koro ne ato kaka mantiere ma ofisa kero chopo wana samo dhi tich odhi bet mana kona moro to yawo bag ne ogolo laptop to bedo kanyi e romo moro 30 minutes kotieko to kona ne an kora sitieko tich ma kawuono kose wach ma jatend piny Kenya choni finya nitie ma kideo to dola wuok to dola wuok pesa ni koro ka dola onge teko ne mane nitiere kod dwe achiel mokalo kata dwe ariyo mokalo pacho kae mano e gik moko mopogore opogore matimo to kata kamano gigi timore e counties wa wadhi bedo kae kod MCS kachiel koda ka jalony mag telo wapenja en bayo mane matimore e county ka giwuotho gidhi kanye ma omenda magi bayo godo thoth moloyo moket tenge ne dongruok kata matimore e county kata mno osuru michoke e county kamano Nyakoromogi Ajong wayawo thuolo mari mondo mitudi kodwa kochako sani e layo duto mag tudruok mano SMS line nomena 23600 Facebook wantiere live kachiel koda ka YouTube donj kacha mondo subscribe yudo Ramogi TV Kenya ka mbui mar X yudo kacha Ramogi TV KE ka tudi koda bende mbui meka duto temo tingo Facebook X Instagram ko TikTok yuda kacha @Cleophas Oluoch Nyakoromogi Ajong an bende tudri kod Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Nyakoromogi Ajong page mara kanyakla kod mbui mar X yuda gi nying mar Sharon Ongao bed kodo nyaka gikon kich ma en rupiny to apenjre gima omiyo MCS gine ka gi power bank e simbe gi duto to kigochno gi gin mana agombo ng'iyo ma idhi bedo godo odiochieng' ma kawuono gin mana wateja magi thund weche Nyakoromogi Ajong We can't allow the government not to read the CBA, and therefore our strike is on. We want to implore on our doctors who are offering minimal services to get out of their work, because our salary, our wages are at a threat. Oyawre Nyakoromogi Ajong kendo machiegni kiny ma kawuono winy kinde ne weche manyien kamoro amora ma intiere abedo kata weche manyien nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyakwa ma okiew nyaka Sango ten mbalariany ma Kenyatta University koro chungo chenro magi mag somo e mbalariany no kinde magin kod kuyo bang' masira mar apaya ma nyocha oweyo ka jopuonjre gi makoro sani romo 12 nowito ngimagi jopuonjre go manyo tony e masira no manotimore e gweng' ma Maungu Voi lero kanyo kaka midhiero no ne ojukogi ka moko kuomgi nyoyudo hinyruok ne ochwal nyaka e county ma Nairobi gi ndege mondo mi giyud thieth makende jafwambo marwa George Aoko miyowa ler mathoth kar thieth mamoi e county ma Taita Taveta kae ne wayudo moko kuom jopuonjre mane pod yudo thieth kaluwore gi masira mar apaya mane olal kod ngima jopuonjre 11 e gweng' ma Maungu. The road was a bit slippery, so our driver akajaribu ku overtake, but I think akaona an oncoming vehicle, so akabrake ili arudi kwa lane, but kulikuwa na trailer imekuja nyuma at full speed, so ikagonga the left side of the bus. Wenye tulikuwa nyuma, I think we had the greatest impact of the crash. So I remember
people shouting, trying to warn the driver of an incoming truck. Yeah. Then the next thing I heard was a loud bang. Then I was just flying outside. Yeah. Moko kuomgi mane oyudo hinyruok marach ne oring godo e paw ndeke ma Ikanga kiterogi e boma ma Nairobi mar dhi yudo thieth. Ka jopuonjre mamoko 16 pod nitiere kar thieth ma Moi kuma gidhi e nyime kod yudo thieth. Vice Chancellor e mbalariany ma Kenyatta Ngire Paul Wainaina ne en achiel kuom jotend mbalariany no mane ochopo mar luwo wach thieth mag jopuonjre go. Jonyuol ne bende ochopo e kar thieth no kuma ne gijiwe derepe mondo mi obed motang' ne masiche ma kamago. Then I arrived here in the morning and I found it was true. That's how I learned about this accident. Msichana tulipoingia alikuwa katika hali ambayo ni wanting kidogo, lakini vile anazidi na kushughulikiwa, vile anazidi na kuona watu wanamtia moyo, anazidi na kupata tumaini, na hata nimeweza kuongea na yeye. Ile ningetaka kupendekeza ni ya kwamba madereva wakiwa barabarani wakuwe waangalifu, ni kwa sababu hizi ajali za watoto wa shule zimekuwa nyingi. Ng'anyo mar laktache ikoni en achiel kuom gigo mane ong'uko chenro mag thieth, gino mane omiyo oter moko kuomgi e boma ma Nairobi. Mimi ningependa sana kuuliza serikali ya kitaifa itusaidie ili tuweze kuweka ile tunaita trauma center hapa Moi County Referral Hospital. Maana mmeona hiki chumba chetu cha emergency ni kidogo. Tungekuwa na proper trauma center ingeshughulikia hawa wanafunzi vizuri zaidi kuliko vile tumewashughulikia hapa katika hii A&E department yetu. It's high time the government considered to build a dual carriage from, Nairobi to Mombasa. It will really help reduce such kind of accidents. Yeah. I would just love to urge the drivers to be a little bit more careful, especially carrying a large number of people. Yeah, you will be considerate of the people in the car. Even if you're in a hurry, you try to be careful. Yeah, especially when it's raining. George Aoko, Ramogi TV, Taita Taveta. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni kwan joma osewito ngimagi e masira mag apaya pacho ka sani okalo joma ne owito ngimagi gi midhusi mar corona kata COVID-19. Kane lose boma ma Kisumu omedo ni gidhi bedo kod romo makende madhi kelo kanyakla kod migao mar apaya kod mano mar NTSA mar ng'iyo kaka igeng'o medruok mar masiche mag apaya. Kindiki oloso tok masira ma koch molal kod ngima jopuonjre 11 ma mbalariany ma Kenyatta kod masira machielo manyotimore Bomet odhiambo manyocha. The people who died out of COVID-19 were 4,600 people in 2.5 years. Yet, in 1 year alone, 4,000 people are dying out of traffic accidents, meaning this problem of road traffic accident is worse off than even serious epidemics like COVID-19. And therefore, I have had a discussion this morning with my counterpart, the Cabinet Secretary for Transport. And between us, the National Police Service Traffic Department, and the National Transport Safety Agency, NTSA, we must come with a program to rein in on the problem of road traffic accidents, enforce the law, and make sure that we bring down the numbers of our people that we are losing every year through road traffic accidents. Twak ma kawuono e kind lakteche kod migao ma ochung'ne jotije ne ok onyuolo lemo kendo odiochieng' manyoro. Ma en bang' riwruok mag lakteche KMPDU koni ji mane ore burano ne onge kod teko mar chiwo duoko magidwaro. Kaka Judith Omodi lero, riwruoge mamoko mago mag jochiw thieth bende koro singo chiwo chung' margi mar ng'anyo wuok tich mabiro ma tarik 25. En bura mane omondi okinyi kod riwruok mar lakteche KMPDU, moko kuom jodito e migao mar thieth kaachiel gi migao ma ochung'ne jotije, bang' twak kuom mahaw seche 2, twagni ne ok onyago olemo bang' riwruok mar KMPDU
koni ji mane oyuore twagno onge kod teko mar duoko penjo maggi. It's unfair for the government to purport to be engaging in mediation. The judge was very clear in his order for an all-nation approach led by the head of public service. He didn't say that lawyers to lead a mediation. Number two, we will not allow any mediation whatsoever that comes about compromising our CBA. In 2013, we had a CBA which they disowned. Eburani bende mane giyange ni migao mar thieth ne osendiko ne duol matayo osara mar jotij piny owacho mondo mi oduoko osara mar lakteche matimo tiegruok piny gino mane duol no osepuodho. Ministry of Health, the CS Health, wrote to SRC on 11th of March 2024 to reduce the salary of doctors, and particularly here by medical doctors, medical interns, by 91%. And SRC responded 2 days later with a letter actually reducing the salaries. So we are saying that the Ministry of Health and the government in entirety are enjoying this particular strike. Kariuruoge mamoko mag lakteche bende osingo chiwo chenro gi wuok tich poni gichako ng'anyo margi. I heard them saying that it's only doctors who are out and the facilities are running as usual. But what I want to tell them is that we have agreed, and for all the other unions in the health sector, because we gave 14 days which lapsed on Monday, that is yesterday, we have met and agreed that from tomorrow up to Sunday, we are going back to members and we'll be holding meetings in the counties. On Monday, all the other unions will be here to inform the country on the way forward. Ng'anyo ni odiochieng' mar auchiel kendo jodito mag KMPDU oramo ni gibiro dhi nyime nyaka chop dwachgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto puodho paro mar chik mar osuru mar udi makendo koro en chik mabiro tiyo e pacho kae. Ruto okoni komiti mar omenda kod jokanyo mage yande oluorore chokanyo oluore kod dwaro mano mar doho kendo rieyo weche manyocha chendo. Kaka Walter Nyabagalero, migao mar lowo, migao mar udi kod chenro mag boma kanyakla kod loch gwenge okoni ma en okang' madhi nyuolo tije ne jo Kenya kendo loko ngimagi. Ben ywake kar jot ma jatend piny boma Nairobi. Kapok odeko, jatend piny William Ruto yie koke paro mar chik mar udi melo 2024 kendo bedo chik mabiro chiwo thuolo ne sirikal mar choko osuru mar gero ute manengo gi ogonyore. Hata vile mahakama walisema turudie hii maneno, walifanya vizuri, kwa sababu walituambia turudi tupige msasa hii sheria vizuri. Sasa hiyo sheria tumeinyorosha kabisa, na hata imetusaidia. Kuna watu walikuwa wamewachwa nje, hawakuwa wanalipa hii sasa pesa imeongezeka zaidi. So tunashukuru mahakama wametusaidia kutuongezea pesa ya affordable housing. And you did indicate to us that we must have respect for the rule of law, constitutionalism, and independent institutions. And that is why, Your Excellency, under your guidance, you decided we do the right thing by aligning the law and conform to what the courts wanted. And now that this has been done, the path is now clear so that we can create employment for our young people. Jokanyo monywando komiti od bura mar omenda, migao mar lowo, migao mar udi kod dongruok mag boma, kanyakla kod migao mar omenda okoni chenro no biro dhi miyo jende yudo tije kendo gedo mag kwan mag udi dhi medore boma. We have 45,525 units under construction, 48,988 units, which we should be taking off by way of signing the contracts in the next 1 month. What dignity is there when you live in the same room with your children and your wife, and the only thing separating you is a bedsheet? That when your wife has to go to shower in a communal bathroom somewhere out there with other men waiting, there is no dignity. Ruto ogolo siem magere weche mag mibadhi ne joma nyalo bedo nyang'ande kendo timo mibadhi kod pesa magero utego. We already agreed how much it's going to cost. Yes, we did. And there will be no escalations and there will be no issues. Integrity it is. This program must be corruption free. Jakom komiti od bura mar omenda
Kimani Kuria okonigi keto chik madino ne jok manyalo liethore nyeo utego moingo nyadiriyo. Kenyans were worried ya kwamba wabwanyenye wataweza kununua hiyo nyumba zote wakuwe zao alafu waweze kuziuza back into the market kwa bei ambayo iko juu kwa sababu iko affordable. Na kwa hivyo tukaongezea kipengele kingine ya kusema 1 KRA pin 1 house. Kwa hivyo utaweza kuchukua zaidi ya nyumba moja. Providing shelter to all Kenyans is a constitutional provision. Banke to koke chik mar usuru mar udi, sirikal koro biro dhi nyime kod choko pesano mar chwalo dongruok magedo mag ute manengogi ogonyore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e kar jot ma jatend piny, Nairobi. Obila mag ukwach kich ma Kakamega omako gunde 700 mag mbolea ma oriw gi kuoyo bang' jopur golo ng'ur ni uso negi kuoyo kar mbolea. Jopur koro dwaro mondo duoknegi omenda mane ginyiewo godo mbolea ka jaod bura mano ma kaunti ma Kakamega bende jaod bura kaunti ma Kakamega bende koro dwaro mondo chiwnegi ler ewi kaka kaunti no ne onyiewo kite ni mbolea. George Bati nigi ler. Geno mar jopur ma Kakamega yudo keyo mabup koro chal manyalo digni bang' fwenyore ni moko kuom gigo manche ging'iewo ka giparo ni gin mbolea kowuok e kar keno mar piny owacho mar kaunti gin mana kuoyo ma ok mbolea manyalo konyogi e pur. Nikanunua mimi mifuko 4 na sikukuwa vile nilienda nyumbani sikufungua. Vile nilisikia ati mbolea yenye tumenunua ni mawe, nimeenda leo kwa nyumba yangu asubuhi mahali penye niliweka mifuko, nikafungua mbolea, nikapata kweli ni mawe. So nilishangazwa sana vile nilifungua yangu nikapata mfuko moja ni mawe, nikajota maji nikaweka kwa sahani nikamwagilia maji. Sasa ni rangi inatoka lakini mbolea yote inapaki ni mawe tu. Nimekuja na mfuko moja washuhudia wajue ni nini iko ndani. Watu wanaouza mbolea wameona kabarazi, wanapenda sana kulima, tuwapelekee mawe. Shauku yangu ni hiyo kwamba serikali mutuangalie mtusaidie. Ng'ur mar jopiny ewi mbolea no koro miyo moko kuom MCAs ma Kakamega wuok tung' mosuo kod mbolea ma ichwalo kod piny owacho mar kaunti ma Kakamega ka gidwaro mondo duokni jopur omenda mane gitiyogo e nyiewo mbolea. Nilichukua hatua nikachukua mifuko 2 nikaenda nayo mpaka kwa waziri muhusika wa kilimo ambaye ni Mr. Andama. Alichukua sample akaniambia anapeleka kwa lab. Watu wa forensic pia DCI waka hapa wamekuja kudhibitisha na wamepata kuwa hii mbolea si ambayo itasaidia wakulima wetu. Sasa sisi tupewe pesa yetu, tuende tununue mbolea wapi? Kwa Cereals Board. Na hii kitu hata mimi ingekuwa mimi, hii mbolea ingekuwa hapa leo. MCAs monyiso chik nitie ji e tend kaunti ma Kakamega madwa mayo jopiny okoni gidhi loso chike mar neno ni ng'ata mane okelo ne jopur kuoyo ni mbolea oteng' lwete mogo. The national government instructed governors across Kenya to open 4 centers in every ward to dispute mbolea ile ya kitaifa. Our governor amekataa kufanya hivyo, anauza mbolea ambayo yeye mwenyewe anapata faida. Kwa ile line ya investigation yetu tukienda nayo, tukipata mtu yoyote hapa katikati amepana shortcut, anaipia wananchi, sisi kazi yetu ni kudunga sheria na hiyo sheria itampeleka nyumbani. Hatutaki kujua ni nani. Hata kama ikifika hapo juu, hatutaki kujua ni nani. Tutapeleka mtu nyumbani. Magi timore kinde ma jatend migawo mar pur e kaunti ma Kakamega Benjamin Adama to okwedo wechego ka okoni mbolea mane tend kaunti omiyo jopur ne otimnegi nonro kendo yud ni gin kare. Our fertilizer was tailor-made. My technical team, led with my director farm inputs, had moved around within the county and we tested our soils in different forms, and we learned that it was important for our soils and for our people of Kakamega to get a tailor-made fertilizer that we ended up providing the specifications. How should the police, who know how to keep law and order, be the first ones to run without asking the right questions and the right authority? Ka jopur ma Kakamega koni mbolea mane ginyiewo kowuok kar keno mar piny owacho mar kaunti no gin kuoyo, to migawo mar pur to koni mbolea mane gichwalo ne jopur ni kare. Penjo en to kare en ng'a mane olochore kendo keto e sito mar kaunti ma Kakamega kuoyo ni mbolea ni jopur. Na bando keto kuoyo ni mbolea jopur. Wach malicha nya koro mogi jwange no ndibro timo yo makare jopur oyodane mbolea mane ginyiewo.
Jafwambo Rita Tinina oyang ni ne owito ngimane kaluwore kod tuo mar pneumonia. Maen kaluwore kod jabero mar sirkal Peter Ndegwa kod jabero mar anyuola mare mano Dr. Mishaka. Kaluwore kod jawach lo anyuola mar Rita Timothy Injaga, giwacho kanyo ni giyie kod duoko makamano kapod gimedo mana kwayo thuolo mar yuago nyargi mosenindo. Ringre Rita ne oyude ode mantiere Kileleshwa, Nairobi okinyi ma Jumapil ka wachore ni chieng' Ngeso Rita ne ngima to buok ne obedo okinyi ma Jumapil bang' ka norem chopo e tich. We had come here to witness the post-mortem done. We have had it completed, performed by a government pathologist, Dr. Ndegwa, and the family pathologist, Dr. Michieka. The process is now complete, and we have been given the results. We have been told that the late Rita died of severe pneumonia. She died of severe pneumonia, and we are satisfied with the results. We are closed that question. Of course, the members of the family right now are distraught, and they are still asking for space. They're still asking for a little bit of privacy, even as we go into the news, we go to it with decorum, with respect, and remembering that there is a family that is there, that has emotions and can get affected by some of the things. Riwruok mar Azimio la Umoja oseyo migao mar somo wideko mar omenda ma ichwalo ne sikunde. Gino madekro chenro mag somo e pacho kae. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi wacho ni migao mar somo oketo nyao kendo sekta mar somo medo kethore. Jod bura go mag Azimio wacho ni ok gimor gi kaka itayo sekta no. No plausible reason has been given as to why funds that should have been disbursed earlier in the term are only being disbursed towards the end of the term, if at all they'll be disbursed. It is for this reason that we take the position that the Ministry of Education is setting up school heads and managers for ridicule, failure, and blame. In the process, our children are collateral. Whenever the Ministry of Education has come under pressure over disbursement of funds to schools, they do what they did yesterday. That is, they assemble the media, put together some figures, and announce that the money will be released the following week. Most times, it never gets done. And when it is done, it is never sufficient. Mane makelo egiko magweche manyeno kinyi makoni akromo gejwang tudi kod Joyce Oduor e chenro mag Nonro Mar Gaset kikiri mabor. Nyinga Cleophas Oloch jakisimo kanya kwar mogio nyaka tisango. Kitume mowa kelonu otenore endadu magi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea ongenga mawacho. Wela pomo chandaga. Tumechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch software developer.
Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaon gi wund ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Nyakwara mogia joang machiegni Nonro Mar Gaset okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wantiere kae kod Gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation. Ka okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Boniface Otieno wadaka thuolo makende mar mondo mi walidhni mana moko kuom gigo momi pek e gazede ariyogi okinyi makawuono. Yawre Boniface, ichiew nade okinyi makawuono? Yawre ahinya, chiew maber okinyi makawuono. Kendo agoyo ni erokamano kuom rwak makende studio mar Ramogi kae. Wena mondo akaw thuolo ni mokwongo mondo chwal mos mara makende ni jafwambo wadwa Rita Tenina makoro nyoro seweyowa. Rita ne jafwambo mathiring'inyi kendo notiyo matek kabisa, omiyo nyalo wacho ni wan kaka jofwambo wayudo lit makende kendo wakwayo ni mana familia mar joka Tenina horruok makende seche makoro gin gi lit machalo kamae. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyaka sani koro nosetimne bero kendo noseyangi gino manokelo tho mano mar jafwambo Rita Tenina. Mano bende nitiere gazet wabro bedo kwalidho odiochieng' makawuono. Kata kamano gazede ariyogi odiochieng' makawuono Boniface aneno ka gichiwo thuond weche machal mago kotudore kod masiche mag apaya mosebedo katimore pachoka. Kata kamano dwa wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono. King'iyo wach mabende gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod Killer Roads ma nyaka sani koro wacho ni ji 25 osewito ngimagi e masiche mag apaya. Mago masiche mag apaya motimore gwenge mopogore opogore e thuolo mar ndalo 3 mokalo. Nyaka sani wantiere kod jopuonjre 12 miwacho ni osewito ngimagi mane kind ji 25 mosewito ngimagi e masiche mag apaya motimore gwenge mopogore opogore ka bende jomathoth odong kod hinyruok matamra gi nono. Gigo makoro nyaka sani osemiyo jatend migawo mar wuoth mano Kipchumba Murkomen ogolo chike moko mibro bed kitiyo godo e piny. To kwang'iyo nitiere mana kwan mag jogo kata jomoko mosewito ngimagi Boniface.
Aparo ni lal mar ngima dhano e apaya marwa osebedo gino mosebedo ka chandowa kabisa, kendo mokwongo en wach malit kabisa ni jogo manyolalo ngimagi ji 25 kuom ndalo 3 mosekalo. Moko gin nyithindo jombalariany ma Kenyatta University manyoro dhi e trip Mombasa, nyogi lalo ngimagi e barabara, 11 moko be ohinyore kabisa. Ok adwa blame ng'ato, anyalo wacho ni mondo mi walo problem ni nyaka wan kaka joma riembo e barabara wabed jogo ma careful. Seche duto iwacho ni samwalalo ngimwa e barabara, seche duto watemoga blame police, blame makia ng'awa. Jomoko bende blame driver ni pono driver me riembo matek. Anyalo wacho ni mondo mi walo shida ni nyaka wabed jogo maluwo chike mag apaya. Mane mosebedo problem maduong' pacho kae kabisa. Ok ahero gima samoro ministry timoga ni ka problem machalo kamae obiro to yaka giwuok woko, gitimo koro inspection gigo machalo kama, yani giwuok woko mager kabisa. Giwek rito mondo accidents otimre yaka giwuok woko. Anyalo wacho ni seche duto gibed jogo ma police ong'e no timo ang'o e barabara. Tij police ok en kao siling 50 e barabara. Jo NTSA ong'e ni gitimo ang'o e barabara. Jok matimo enforcement duto ong'e ni timo ang'o e barabara. Jok mariembo mtokni gi ing'en ko gibedo trend maber to ng'ato wuogi mtoka for example bus kae gokinyi to dwano dhi nyaka Busia kendo duog chieng'no. Ok nyalre. Ibro bedo ng'amo ol. Ibro chope barabara kae tichako timo miscalculation, koro ibro yudo ni risk ngima dhano kabisa. Anyalo wacho ni wabeduru jogo makao seche duto mikao nyamburko ni donjo e barabara, bed ng'at ma number 1 nyaka ing'e ni tingo kin public service vehicle operator, nyaka ing'e ni tingo ji e nyamburko kae. Omiyo bed ng'atno ma ong'eyo ni seche duto nyaka take responsibility bi wach ni tanto jok matingo gi adwa na chop kodgi kama wadhi e chayo machalo nade. Yes. Atoko nyalo mana ng'iyo nitiere masiche mag apaya mana kaka gazeti ma Daily Nation oketo kanyo. Kwa ng'iyo Baringo, mane kaunti ma Baringo chieng' ngeso, nitiere ji 2 manowito ngimagi. Ji 2 manoting'o japuonj ka achiel kod japuonjre, mano mar skunda mag skund primary, mano mar skunda yawuoyi, mano ma Kapsabet Boys High School. Ka bende ne giyudo masira mar apaya, mano Kabarnet, mane apaya ma Kabarnet Marigat. Kabende chieng' ngeso onogo e kaunti ma Kiambu nitiere TikToker mano Branchira mabende ne ogwe kod nyamburko mano hit and run mano e wang' apaya mano ma Ndenderu Rwaka. E kaunti ma Bomet chieng' wuok tich ji 5 nowito ngimagi mabende ne otho ka 18 to odong' kod hinyruok mopogore opogore. Masira makamano ne ojuko tractor kaachiel kod mano nyamburko machielo mane gweng'go mag Saleik mayudore wang' apaya mano mar Bomet Kiptagich. Nyaka sani e kaunti ma Migori bende chieng' tich 2 bende ji 6 nowito ngimagi e masira mar apaya mabende ne otimore e Olalo mano ma Kuja Bridge mabende ne mane wang' apaya ma Migori Rongo. Kabende iwacho ni maybe ji 6 kata ji mohewa 6 nowito ngimagi e masira makamano. Kaeto jopuonjre 11 mago mag college kata university mano ma Kenyatta University bende nowito ngimagi e masira mar apaya. Kata kamano adwa wadhi it gazet mano mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazet ma Daily Nation Boniface. Ka bende wang'iya ne moko kuom chike manyaka sani koro jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen wacho ni nyaka bi ket piny ahinya mar gayo masiche mag apaya. To mana kaka isewacho ni ok ber mar mondo mi sirikal rito mondi mar mondo mi masiche makamagi otimre kendo ochak timre kata obed mang'eny e pacho kae eka giket chike makamagi. Ka nyaka sani bende koro iwacho ni NTSA odwok e ndara kacha. Kalo ni wang'e ni NTSA kuom kinde mathoth ok osebedo e ndara. Duoko NTSA e ndara pono biro konyo e geng'o masiche makamagi machalo nade Boniface? Awacho kae ni seche duto ok ber ka sirikal rito mondo masiche otimre ka giter ama yaka gibed kod gikawo ndamo ama atua ma giparo ni nyalo konyogo jopiny. Ok ang'eyo ni duogo mar NTSA barabara bro nyalo konyo e yo machalo nadi, but aparo ni en gino maber ka gibro dhi e barabara ni gidwaro tich kod police nikech ywak nosebetie chien kacha ni wawacho adier, polis ma Kenya kae ok adwa dok negi kawuono. Adwa wacho ni polis ma Kenya kae
gichoko pesa barabara. Mane tich maduong' ma polis ma Kenya kae timo. Not unless Ministry of Interior obiro owuok gi jogi mager kabisa bong'iso un watero uwe barabara to adwaro enforce chike. Pod wabro mana yudo masiche mwayudo e barabara nyaka gi seche machalo kamagi. Polis nyaka gen kene barabara to tije en ang'o? Osemak gi mang'eny kata gi jo DCI kata gi ACC osemak gi mang'eny kabisa. Yudo ka polis okano siling 50,100 e fuko ne double kabisa. To mano timre nikech ang'o? Mano timre nikech polis ok chul maber. Koro feel ni kane barabara to yudo opportunity mar kawo pesa kuom jomariembo nyamburko sana jomatatu. Ok oriwo bende timre kamano. Number 2, again on jo NTSA gi samoter gi barabara. Gidhi timo the same mistake ma polis time barabara sani. Gimbe gidhi choko pesa. I hope no gibitimo kamano. We wane ane to bro timore na nikech paro ne gintie barabara chien kacha to jatend piny Kenya machon bwana Uhuru Kenyatta nogolo gi barabara. Aparo nitie duplication. Samoro paro tich mane polis tiyo gi jo NTSA tiyo. Samoro ne chalo ka gima en tich achiel. But again on jo NTSA kodhi e barabara gibro timo giluongo ni enforcement. Mtokni matatu moko maringa fa 130-180 kilometers gibro golo e barabara. Matatu moko ma samoro ok meet standards mondo mi gi operate barabara. I hope gibro golo e barabara. Wadwaro seche duto wach ni ok en wach mayot nikech asomo story ndawinjo ni dhano maromo almost 5,000 tho pile ka pile Kenya kae. En namba maduong' kabisa. Jok mwalale apaya Kenya kae. Kwanza 2022 wacho nwalalo dhano 4,000 aparo 4,100 dicha. Then last year nwalalo dhano 5,000 gima chalo kamano. Iwacho ni kalure kod nonro mar NTSA. Yes. Iwacho kanyo ni kinda dwe mar 1 kod dwe mar 2 mano tarik 20 dwe mar 2 mano higa ni. Ji maderoma 649 osewito ngimagi e masiche mag apaya. Ma en medruok kowuok e ji 623 mano wito ngimagi e thuolo makamano. Mano higa mokalo. Matiende ni higa ni ji mathoth ahinya osewito ngimagi e masiche mag apaya. To kwang'iyo nonro makamano Boniface kwanyalo mana dhi it gazet mar 3. Iwacho ni nitiere kinde kata seche ma masiche makamago timore. Kaluwore kod nonro mabende ogol kanyo kod NTSA. Iwacho ni atamalo 26 mag accidents kata masiche mag apaya matimore boma ma Nairobi kae. Thoth gitimore kind saa 1 kod saa 4 mano mar otieno. Kaite kinde ma masiche mag apaya otimore obede county mora more pacho kae nitiere omenda mabende ilalo. Mane wacho kanyo ni en bilion 450 ma wacho kanyo ni social economic losses mabende bedo in card kinde ka kinde mantiere masira mar apaya. Kaito oket kanyo kwan jopuonjre mabende no wito ngimagi e masira mano timore gwengo mag Maungu mano chieng' wuok tich kama jopuonjre 11 mag Kenyatta University no wito ngimagi kaachiel kod medruok e kwan jogo mosewito ngimagi higani kaluwore kod masiche mag apaya. NTSA bende aneno kogolo moko kuom apeyni mabende nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere kuonde ma masiche timore ahinya to e pacho kae gi yango moko kuom apeyni mabende wacho kae ni masiche thoro timore ahinya te boma ma Nairobi kae. Nyaka sani wacho kae ni kaluwore kod NTSA nitiere masiche mathoth matimore Northern Corridor manyaka sani gi yango nyaka peyni makamano. E kaunti ma Nairobi kae nitiere peyni 5 magiwacho ni nitiere kuonde ma masiche thoro yudo ji. Apeyni go oyango oriwo Thika Road wantiere kanyo kod Outer Ring Road, Mombasa Nairobi Highway kaachiel kod Eastern Bypass kod Northern Bypass. Omiyo konono kitiyo kod apeyni makamago nyakwara Mugia Jwang tibedo motang' mar mondo mi masira mar apaya kik juki. To kapod otudore kod mano kwanyalo mana dok koni nyaka sani koro mbalariany ma KU bende koro owacho ni ochunga chenro mag somo e skunno kalore ni koro gichunga kanyachiel e kuyo kod jopuonjre magi 11 mabende no wito ngimagi e masira mar apaya. En gino malit ahinya. Nyaka sani pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia ma jopuonjre gi kata nyithindgi no wito ngimagi e masira makamano. To jogo mabende podi dendgi lit mano dong kod hinyruok mopogore opogore wakwayo mar mondo mi Nyasaye omigi chang mapiyo. Adwa nwadhi it gazet mar 4 Boniface. Ng'anyo mag lakteche sani oramo ni podi gibiro dhi mbele kod ng'anyo nyaka sirikal winj dwaro margi. Gino manyaka sani koro miyo kata jopuonjre kata jogo mosebedo ka yudo masiche mag apaya ok yud arita makare ute thieth ma pacho kae Boniface. Ng'anyo mar aparo nwa ngeke wachni matin mane an kae mokalo. Ng'anyo mar dakteche pacho kae biro kelo tabu, almost kelo tabu malit kabisa. Nikech yudo kaka gwenge magu makaluo kucha ama
kuonde duto ma jogi otime ng'anyo machalo kamae, iyudo services sana sana e ute thieth mag sirikal ama public hospitals, ibiro yudo ka kata jogo ma kata samoro nyalo hinyore gi, jogo manyien dak yud pesa matero jogi e private hospital, iyudo ni gisebedo ka giyudo gineno matek kabisa, nikech seche duto ing'eyo ni private hospital pesa ma gichajo mondo gitim go treatment ama gichiedh go ji en pesa mang'eny kabisa, ma seche moko ng'atno ma yuto ne ok ber ahinya ok nyal tero ng'ate kohinyore e osuptal mag ji giwegi. Daktache gi giwacho ni sirikal ok migi counter offer, ne gin gi ywak mang'eny kabisa, giwacho ni interns mag gi ok ndik, doctors ok yudo insurance, gin gi weche mathoth kabisa, to giwacho ni ka gidhi negotiation table gi waziri to pok giyudo counter offer maber kabisa. Osuptal kaka Kenyatta kacha gi Moi aparo nyocha gichiwo services matin, but koro aparo igi owang' kabisa, kendo giwacho ni gidhi withdraw the bare minimum manyocha gichiwo e osuptal kacha. Aparo ni mae dhi kelo tich matek kabisa, kendo an awacho mana ni seche duto seche mantie ywaruok sana sana between daktache gi sirikal, weche kaka weche mag chieth mar oganda en gino maparo ni sirikal ni miyo priority maduong' kabisa, nikech jowa ema hinyre. Nyalo paro for example, let's say tur ama gimoro timi, idwa timni surgery mapiyo piyo, to inyalo mana dhi e public hospital. It means ni bro winjo matek kabisa, nikech nyaka koro tidhi many pesa manyalo teri e private hospital. Ageno ni jogi odhi obed piny mondo winjre. Serikal wacho ni onge pesa, but wacho ni onge pesa to nidhi e CBA gi jogi 2017 aparo 2022 bani ng'isogi ama nuwinjre ni wabro timo ABCD. Idwaro ni jogi otimre nadi seche machalo kamae. En wach matek kabisa, but wageno ni at the end of the day jogi biro winjore mondo japiny oyud kaka nyalo yudo thieth maber. Token mana mano kende kwa dhiit gazet mar abich, mano mar gazet ni mar Daily Nation, bende nyaka sani koro jothieth bende dwaro mar mondo mi sirikal ochunge chenro mar tiyo kod e-teams ahinya ahinya te sekta mar thieth. Nyaka sani koro lakteche gin bende koro gichwalo notice mano mar ndalo 7, mano mar Kenya Medical Association. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi mano system mar Electronic Tax Invoice Management System e-teams mar mondo mi kik ti godo e kawo nonro mag jotuo e ute thieth, ka giwacho ni mano ponono bro rocho gino miluongo kanyo ni privacy ma onego bed ni jatuo bedo godo e kinde ma odhi od thieth. Gin bende gibuogo ni ponono KRA oko suspend tiyo kod e-teams, gibiro bedo ka gibago ng'anyo maduong' e pacho kae. Magi mana moko kuom achiedh nade ma jopiny biro medo bedo godo ka ponono ni KRA oko winjo ywak margi kendo koro gikawo okang' mano mar mondo mi gidhi e ng'anyo. Adwa ni wadhi it gazet mano mar 6, mano mar gazet ni mar Daily Nation, mana mapiyo piyo. It gazet mar 6 wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto yendo timo limbe mare e kaunti ma Bomet. E kinde mane oloso nitiere jogo ma ponono ne ogoyo koko, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni heckling e yo ma ok ni kare. Gino makono nyaka sani nochuno jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mar mondo mi ogol chik ni omany jogo. Nyaka sani koro iwacho ni ji 2 osemaki kitudo kod heckling mane gitimo e kinde mane jatend piny nitiere kaunti ma Bomet. Boniface. Aparo ni gima ripo penjre ni tang'o miyo japiny goyo koko seche ma president odhi timo limbe bombe machalo kaka Bomet. Wano paro ni mago to e backyard margi, ema stronghold margi. Mane penje maduong' kabisa maripo penjre. To mae anawacho ni timore nikech japiny paro ni promise wa barabara, ni promise wa pi. Ni wacho ni bro miyo wa osiptande mabeyo to pok waneno. Mae makelo wach kae. Ji 2-3 mibro maka ma ji 10-20 mibro mak gima to ken solution. Gima nyaka jatend piny Kenya penjre ni en to jogi gona koko nikech ang'o e mkutano mara. Gino nyotimre nyaka Kiambu kae. Months a few moko manyocho kalo kae. Jogi oripo bed ni ging'eyo ni to ground ni chalo nadi. Mae clear message nyiso jogi ni to pod un gi jopiny ama ok un gi jopiny. Nikech seche duto sama president obiro ama biro timo limbe bombe mopogore opogore, oro bed ni dhano bedo piny to hore to winjo jatelo maduong' wacho nwang'o. Iyudo ni kata ka Kiambu kae manyocha dhi Kiambu se joka ne go koko kabisa. To samoro gigo koko ni jatend piny Kenya ng'amarach. Samoro gigo mana koko nikech gigo duto mani wacho nigi ama leaders magi mani campaign gona wacho nigi kwa donja telo ni after 100 days to ngima wa bro lokore. To samoro ngima wa pok olokore.
Mane penjo maduong' kabisa moriwo bende jogi penjore. But akwayo jopiny seche duto ka jatend piny Kenya obiro e gwengewa wabed jogo mohore. Differences to nigatie. Iyudo ni samoro kata kaka obiro kaka gwengewa ma pacho kucha, iyudo ni obiro gi joge ma supporte, ti jok mok supporte. But wabed jogo mohore, wabed wamiwe en jatendwa koro nyaka wa accept ni jatendwa. To miyo nyaka wamiye luor makare. Presidency en gino malich kabisa, koro miyo seche duto nyaka omiye luor makare. But ageno ni winjo gima wacho maber nikech gima timore ka an mane kaka nene. Aparo ni magi jok mano promise dhano gik mang'eny kabisa, to muda bende dhi to dhano koro bedo impatient. Anyalo wacho kamano. Nyaka sani kata kamano wang'eyo ni nitiere ywaruok mosebedo ka nena ahinya to e counties ma kamago. Ka bende kinde mane governor e county ma Kericho mano Eric Mutai ne loso, nitiere jogo mane otemo goyo ne koko, kata kamano nowacho kanyo nochuno mar mondo mi odwokgi kowacho ni ang'eyo ni ochulu mar mondo mi ugona koko e kinde ma awuoro. Wacho ni ma en tim marach monego bed ni uwerugo. Nyaka sani wacho ni ok obi yie mar mondo mi en kaka governor mar mondo mi weche makamago odhi mbele. Kata kamano e kinde ma itimo nonro ok oyang ni ponono en kwan ji adi ma ibiro bed kimako kitudo kod goyo koko e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto olimo kaunti ma Bomet. Nitiere jotelo madito ma koro ichich ni ponono ne ochulo rowere kata jopiny mar mondo mi ogo koko makamago ibiro bed kitimo negi nonro. Adonwa dhi it gazet mano mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation weche mag somo. Nyaka sani koro bad migawo mar obila mano mar DCI mar Okwach Kich osechako timo nonro. Gitimo nonro ne skunde 20 manyaka sani koro liekore ni ne ouso slots mag form 1. Ka bende giwacho ni nitiere skunde moko ahinya nyato mago national schools ka achiel kod extra county schools magin schools matimoga maber ahinya. Koro jonyuol nyalo bedo kod gombo ni we nyathina odhi e skul ni ponono kodhi e skul to nyalo wuok gi e omenda mathoth no kaw kuom jonyuol mar mondo mi girwak nyithindegi kata skunde go kaw nyithindgi e form 1. Gino manyaka sani timo nonro. Boniface, aparo ni en wach marach kabisa ponono ni gik machalo kamae osebedo ka timore ama osetimore. Awinjoga awinja ni gigi timore ga. Kendo nafas kaka extra county schools gi national school gin nafas ma seche duto ka nyithindo wuok e klas 8 ka gidwa dhi e klas 12 ama ka gidwa donjo e form 1 iyudoga ka competition ni malo kabisa, kendo janyuolo yie dhi as much as kata mana ketho gire moro mondo yud gono nyathi e slot mar national, sana national school ilaroga kabisa gi extra county schools. Wami nonro ni muda mondo wane ni to ang'o matunda mane mabro wuokie nonro ni, but gima nyaka wang'e ni tim machalo kamae to en tim maber kabisa, kendo aparo ni wawek blame jotende mag school miwacho ni nokawa asoya mondo mi orwak nyithindo e national sama extra ama skunde milaro kabisa gi. Wa blame nyaka jok machiwo pesa. In kano wach ni adwaro Sh200,000 mondo ater nyathini national school ni chiwo nango. We blame the two parties. Jachiwa soya gi jakawa soya. Jakawa soya nyaka wa blame. Number 2 anyalo wacho ni seche duto wan kaka jonyuol wabedo jogo modimbre, but wabedo na jogo ma miyo nyithindwa mijingo mondo giyud marks maber, nikech nyathi koyudo marks maber obiro qualify on merit, obiro yudo chance midwaro no. Koro janyuol nyaka ti matek, national school ama extra county school ama school maber Lenana ama Alliance ama ng'o midwaro no. Nyathini biro mana dhi kuro kitiyo ka nyathino tiyo matek. To tiyo mar nyathi matek en ni nyaka ibendi miye support mowinjore. At the end of the day ka ushirikiana maber gi jopuonje school tibiro yudo ka nyathini biro yudo da opportunity maber mondo mi odonje school midwaro no. But ponono gima chalo kamae ana winjo ga nyan gigo timore poka take part into poka experience awach kamano. But en gima rach kabisa ni ng'ato nyalo nyiewo chance ne nyathi. Aparo ne en gima rach nikech seche duto sama nyiewo chance ne nyathi body a national school kacha, let's say no yudo kata 320 ama 330 ama 350 ti fix ne nafasi bodo onje national school. Odhi compete gi nyithindo mana yudo 400 marks and above ama 380 and above. Obro yudo ko float okobi tiegore maber gi jowetene moyudo school nikech nyithindo karie kabisa mohinge. Ponono no dhi botieko. Mage nyithindo miyudo ni otieko form 4 to yudo grade moro ma let's say B+ ama C+,
But iyudo ni koro dhi okawo technical course odhi e mbalariany yo en kae odhi timo course ma ok onyal tieko. Okawo electrical engineering, otimo through dodgy means otieko, okawo to chako gero wang'o gi kelgo kwadwa. Awacho ni wan kaka jonyuol nyaka water nyithindo in the right direction. Wawek tugo gi nyithindwa. Wang'is nyithindwa adieri. Wan kaka jonyuol wawe dhi in as much as bribing sikunde mondo kawnwa nyithindo place nwa nyithindo sikunde mwaparo ni timo maber kabisa. Erokamano. Nyaka sani wacho ni moko kuom skunde ma bende ne itimo negi nonro ma ponono ne omiyo nyiso jonyuol mar mondo mi ogol asoya. Nitiere kanyo skunde miwacho ni thothgi nitiere counties mag Nandi, Uasin Gishu, Trans Nzoia kaachiel kod Elgeyo Marakwet. Kata kamano jatenda jakoma mano mar Kenya Secondary School Heads Association nyaka sani koro dok ne jopuonje madongo mag skundego kowacho ni slots makamago ne ochiw nono maonge pesa mora mora. To at a glance maneno ka gazedni mano mar Daily Nation bende oketo kawacho ni jonyuol moko nonyis mar mondo mi ochul omenda mane kind 1,100 nyaka 1,150 ma jonyuol makamago onego bed ni chulo mar mondo mi nyithindgi oyud chance obede school mar national school kata extra county school ma janyuol makamano ne gombo mar mondo mi nyathine odhi. Adwa nodhi it gazet mano mar 10 mano mar gazedni ma Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Nyaka sani koro nitiere jatatije e bad migawo mar doho manyien ma bende nowala mano Mokaya manyaka sani kore wacho ni ene bobedo jatatije e bad migawo mar doho mano Frida Boyani Mokaya mabende no walo dichieng manyoro ka okara An Amadi mabende no rutaya mano dwe mar 12 higa mokalo. Boniface anakoene mana hayo maber nafasi moyudo ni weche ng'eny judiciary kacha ibado kacha kendo ma ing'ene en post maduong' kabisa. Ageno ni Nyasaye biro telo ne mondo oyud kaka nyalo tiyo gi stakeholders wakinde ni kacha judges ni kacha mondo giyud kaka nyalo tayo bado ma Kenya kae e yo maber. En pak gi puoch ni Madam Winfrida Boyani Mokaya makoro kawo kar manentie kacha Madam An Amadi. Kapar ni abro wacho mang'eny wach ni gi sani en mana miyo mwanyalo kwayo ne hayo maber kendo wang'eyo ni Nyasaye biro telo ne mondo mi ota doho yo mowinjore gi nafas momieni. To bende bathe kanyo no ka gazedni ma Daily Nation oketo kanyo ni Who is Winfred Boyani Mokaya. Inyalo some yo makare nyakwara mugia jwang mar mondo mi ing'e nonde matut. It gazet mar 12 bende koro nyiso mano bero mano timne ringre jafwambo mano Rita Tinina ma bende no yuda kowito ngimane e kar dak mare Buore Nairobi kae. Nitiere kanyo jaloso e lo familia margi ma bende koro ne ochiwo mano postmortem report mano timo odiochieng' manyoro kod jabero mar serikal kaachiel kod jabero mar giwegi ne giwacho ni giyie kod duoko makamano mano duoko mar bero mana kaka ineno ka iwacho kae ni Tinina died of lung infection postmortem exam reveals. Nyaka sani koro iwacho kae ni we have just been told that the late Rita died of severe pneumonia mano kaluwore kod jaloso e lo familia margi. Nyaka sani wan kaka jofwambo wantiere kod lit kaachiel kod kuyo kata kamano familia mar Rita Tinina bende okwayo mar mondo mi e kindegi ma gintiere lit kod kuyo migi thuolo margi kata privacy margi mar mondo mi gibede kuyo e yo makare kata giku e kindegi makoro giywago mano nyathigi mano wito ngimagi. Wamedo chwalo negi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Adwano tie kod machinglo mano machinglo mabende aneno kanyo kantiere it gazeta mano mar 17 mano mar gazeti ma Daily Nation kapok wamulo gazeti mar The Standard bende machinglo makamano. Adwani wayude mondi achiel kachiel mar mondo mi japiny bende onene otudore kod weche mago mag gero udi manengo gi yot. Odiochieng' manyoro nineno ka gazet no ndik kanyo ni government ema koro onyiero mogik matende ni government laugh lasts kalu ni nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto chenro mare mano mar gero udi manengo ne gi yot biro bedo kadhi mbele. King'iyo machinglo makamae Boniface korka korini kaweyo machalo nade? Mae machinglo ma korka kora anyalo wacho ni affordable housing chata aneno ka koro duogo kendo jotich Kenya kae jogo matiyo e migawo mopogore opogore biro ng'ad 1% of their income e salary margi. Machinglo ni aneno ka jatend piny Kenya oduogo taneno ka chal ng'at makalo
e wall moro kae to kalo gi fujo kabisa. Aneno helmet moro e wiye kacha, aneno matafari moko piny kacha, aneno ngas moro be kacha. Akiana nyalo wacho ni an gi kokora nyalo wacho ni gima wachore kae en ni affordable housing ni koro duogo gi thuon kata idware ama ok idware. Oduogo gi thuon kalure ni wang'ega ni nitiere ng'we moko e pacho kae Boniface kata e piny mangima. Nitiere ng'we moko ma ka ng'ato ringo to nitiere hurdles moko miketoga e magi. Koro bing'e ni mago ponono kiringo to kokinyal chikri to ibiro bedo ni rem kanyo. Wang'e ni nitiere ohinga mathoth mosebedo ka mono keto e tim wach ni mar affordable housing. Koro aneno ka jatend piny Kenya William Ruto okalo ohinga go duto kende ne mogik ero affordable housing oduogo atamala 1.5 mar osara mag jotiji biro bed king'ado. Jatich ng'amondiki tich bende biro bedo ka chula atamala 1.5 mar mondo me odhi e chenro mano mar gero udi man nengo gi yot e pacho kae. Kalendo odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nochuoyo koke e bill makamano makoro kete mar mondo mi obed chik e pacho kae kendo waduto ibiro bed ka ing'ado. Wadwano wadhi gazet mar The Standard bende wamula ne The Standard mapiyo piyo kapok waweyo thuolo ma network mokwongo e chenro mar Opinyo Kinyi makawuono. Gazet mar The Standard bende pod omenyo mana wach maduong' magimenyo kanyo en kotudore kod masiche mag apaya ma nyaka sani koro kin thuolo mar ndalo 3 mokalo waseneno komedore pacho kae. Taneno ka gin gindike e yo mopogore kopogore kod gazet mano mar Daily Nation. Kwanyalo mana yude mar mondo mi wane kaka gindike. Gin gindike kae ni too little too late. New laws to tame accidents. Matende ni gitemo wacho ni chike makamago oket moleo ka ji 25 osewito ngima gi pacho kae. Ji 25 go oriwo nyaka nyithind skul 12, 11 mag Kenyatta University, japuonjre achiel mano mar Kapsabet Boys. En gino malit ahinya kendo kwaneno picha moket kanyo en picha manyiso mago jopuonjre makoro wanyalo wacho ni gin ne gintiere kod hinyruok mathoth. Koro nochuno mar mondo oting'gi kod ndege kowuok e kaunti ma Taita Taveta kikelo gi ute thieth mopogore opogore e boma ma Nairobi kae mar mondo mi giyuda arita makare. Chenro makamae nyaka sani koro ang'e ni pod oweyo jonyuola ahinya to mago ma nyithindgi ohinyore kaachiel kod mago ma nyithindgi nowito ngimagi kod lit mang'eny ahinya. Kata kamano wageno ni chike makamaga ahinya mano mar duoko NTSA e apeyni ma pacho kae ponono biro konyo e gayo masiche mag apaya. Wach makamano ne wasenono mano e gazet mar Daily Nation. Adwano dhi wach mar Shaka Holani Boniface mabenda neno ka gazedni ma The Standard omulo kae. Nyaka sani kori wacho kae ni jogo mabende johera magi no wito ngimagi e yore mopogore opogore kata e yore maling' kata e yore makoch. Nyaka sani koro gibiro bedo ka giyudo ringre mag johera magi. Wang'e ni bedo nosebed kitimo negi postmortem mar mondo mi oyang ni ponono ringre makama en mar familia mane. Nyaka sani kori wacho ni ringre 30 kende ewi ringre 429 mano yud e bungu ma Shaka Hola ema koro ibiro bed ka ichiwo ne familia magi mar mondo mi odhi oikgi. Boniface. En wach malit kabisa ni kuom jogo manotho maromo 429 ni dhano machopo 30 kende ma koro sirkal oyie chiwo gi sechegi mondo dhi koro otergi kar yweyo margi mogik. Process ni asebedo kawacho ni ok amor ahinya gi gima notimre kendo ang'eyo ni ji mang'eny kabisa pacho kae ok mor kod gima notimore. Wach Shaka Hola ni wawacho ga ni seche duto mane gigi timore sirkal ne ni kanye. Sirkal en assistant chief, sirkal en county commissioner, county commanders, jotelo duto mag sirkal manie ground ne gin kure seche mane gima chalo kamae ne timore. Nikech kwan mar jogo manotho e masira ni ama gima ne timore kae gin jogo mang'eny kabisa. To ji 5, ji 20, ji 30 ok nyal tho tiko to ng'ato kata watchman moro marito kata chukdar moro marito kata mana factory moro machiegni kanyo ne ok oneno. Omiyo awacho ga seche duto e wach ni gima notimre na unfortunate kabisa. Sirkal otiek timo postmortem modong' afatol kapok gitieko mondo gimi jogo mane olalo wedegi, osiepegi, minegi opportunity mondo gibi gikaw jogi giter kar yweyo margi mogik seche ma investigation ni baparo no drag kabisa. En wach malit kabisa
ni dhano mang'eny kabaye notho to ng'at manotimo wach ni kata gi seche machalo kamae ok osetere doho oseyang'ne ketho mopogore opogore we wami doho nafasi mondo wane ni to gibiro miye kum machalo nadi. Nyaka sani koro iwacho ni chenro mar abich mano mar kunyo kaburi kata kuonde mane oike jogo biro bedo ka chakore mano kaluwore kod detectives mosebedo ka timo chenro mar kunyo kaburi kata liete makamago. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere liete 35 mabende koro oseyangi ni biro bed ka ikunyo e bungu ma Shakahola kinde ma koro nonro pod dhi nyime. Nitiere wach machielo mabende aneno ka omenye e gazedni mar The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Nyaka sani koro nitiere governors ahinya to mago mayudore gwengego mag South Rift. Iwacho ka ni governors feel hit as leaders plot 2027 polls. Wang'eni kinde ka kinde tok yiero ka tok yiero ma 2022 noserumo, josiasa sani koro ng'iyo mbele mano yiero mar higa mar 2027. Nyaka sani koro iwacho ka ni nitiere governors moko ang'eni gin governors mano governor e county ma Bomet kaachiel kod governor e county ma Nakuru. Nyaka sani koro gintiere kod kion koni ponono kalure kod koso chopo singo mane gichwalo ne jopiny e kinde mag luto ombulu. Mane momiyo koro liet mar siasa sani koro medore matamra gi nono e gwengo mag North Rift. Wach makamano mipeke It Gazet mar 10. It Gazet mar 10 kanyo be naneno koket piche governors mopogore opogore ma Kericho wantiere kanyo kod Eric Mutai, Bomet, Hilary Barchok, Nakuru Susan Kihika kaachiel kod senator e county ma Nakuru Tabitha Karanja. Sani koro ponono ging'eyo chal margi mar siasa ahinya nyako tudore kod weche mag heckling mayando timore Bomet kono. Boniface. Mago siasa ok wanyal wacho ni gie sani ok ing'eyo chal margi mar kisiasa. Seche duto gima nyaka ing'e siasa kae en ni jotelo mwan go gie sani an anyalo kwayo jopiny mondo mi jogi e time mondo wanen to ginyalo deliver nwang'o sana governors. Asega bedo kawacho seche duto ni kata mane counties magwa makaluo kucha wami jogi time. Nitie governors ma sofa wan kaka jopiny waranki kendo wafil ni gitiyonwa maber kabisa, but nitie moko mabende wan kod maswali mang'eny kabisa e chunywa kaka siawa kucha. Anyalo wacho ni wami jogi time, wang'eyo ni for example bende gin gi changamoto mang'eny magipitia, but wabedo jogo ma patient wan kaka jopiny mondo wami governors time mondo tinwa. Wanyalo mana rank jogi in the 3rd ama 4th years kucha, but jogo nitie governors mochako tich maber kabisa kendo so far kata mane counties moko mopogore pacho kae kendo aneno ka gin gi programs mabeyo kabisa kendo gi tiyo devolution nobiro mondo kony japiny kendo amor ga seche duto ka wuotho mar kata mane counties moko North Eastern konie aneno ka barabara los maber kabisa, jopiny nyalo yudo pi, healthcare services nitie. Magi e gik ma japiny dwaro. Seche duto kiwuotho pacho kae ama idhi e gwenge mopogore opogore ka interact gi dhano kaka jofwambo, nitie gigo ma japiny ng'isi ni an ta gombo ni pachowa kae ka wanyalo yudo barabara magolowa kae materowa kae koloso maber, waparo ni wanyalo timo biashara kabisa. Jaboda ng'isi ni barabara wani osebedo marach kabisa, ka sirikal mar county nyalo loso nwa barabara ni to wageno ni wanyalo tiyo maber kabisa. Magi gik ma jopiny dwaro. Governors, wamiuru governors mantie mane waseyierogi, wamiugi uru time mondo gitine jopiny. Ang'eyo ni deputies magi bendo ketogi hirititi kendo samoro moko kuomgi olap gi ndong ni positions go. Akwayo ni jogo bed joma odimbore gi support their man, in kore in deputy koro support your governor, we miyo ng'ani pressure mondo tinwa. Niwinjo kata ka jatend piny Kenya William Ruto sama wach ma Bomet ni nyowuok to ng'iso jogi ni miuru jogi thuolo mondo otinu fast. Election biro 2027 to kifil ni ng'ani ne kotiyo ni maber to ubiro tere dala. Gibo decided. Yes. Wach machielo maneno ka gazedni mar The Standard bende omenyen kotudore kod wach mar affordable housing ma jatend piny Kenya William Ruto nochuo e koko odiochieng' manyora nokondik kae 1.5 mano mar osara mag jogo mayudo osara dwe ka dwe ibiro bed king'ado. Kata kamani wacho ni nyaka sani koro magi duto timore kata obedo ni dono wacho ni mano en discrimination ahinya ne jogo mayudo osara
mano dwe ka dwe. Nyaka sani koro wach ka ni nitiere omenda mano maderom 20,000 miwacho ka ni social housing ma en mar jogo mayudo osara mano matin ne 20,000 dwe ka dwe. Wantiere kanyo kod omenda maderom 140 mar jogo ma iwacho ni affordable middle class housing mar jogo ma yudo osara moingo 140 mano madwe ka dwe. To kwang'io wach makamano mipeke it gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5 mabendi wacho kae ni jogo mapono nodong kod higni 5 to dhie retire ok bi ng'ad osara margi mana tamala 1.5 mar omenda makamano. Sirikal bende geto mar mondo mi ochok bilion 63 mano e bwo chenro mano mar affordable housing mano e hik omenda mar 2023 2024. Kata kamano koro counties ema koro ibiro ket ting mar choko omenda makamago e lwetgi. Wachni mogik Boniface ka waloro nonro mar gazet okinyi makau. Ka waloro nonro mar gazet okinyi makauono wachna mogik en ni aboro mana dok e gima wacho chien kacha ni wayudore kama tek kabisa kendo walalo joma ng'eny kabisa e barabara magwa pacho kae. Wan kaka jogo mariembo nyamburko e barabara wabedo jogo motang' kabisa, jok mwalale barabara ng'eny kabisa. Serikal bende wek bedo jogo magi react mana ka gik moko osetimore. Namba mwalale barabara ni jogi ng'eny kabisa. In 5 years inyalo timo kwandi kidhi NTSA data ama nonro motim gi jo ka NTSA bro yudo ni in the last 10 years waselalo maybe dhano 10,000. Mago gima mane do kunge mane do kani kwa bedo jok moditore barabara. Seche duto aneno ka ondika ni dhano tho ama masichni timre barabara between saa 1 gi saa 4 otieno. Mae seche ma dhano ng'enye barabara paro rashawa kendo kila ng'ato temo ringo kabisa mondo ochop ot. Wabedur jogo ma patient kata kwa riembe barabara kae. Jomoko riembo mtokni marach kabisa. Kendo koki exercise patience moro matin wabedur jogo ma patient seche duto mwariembo nyamburko mondo wang'eni to wabro konyore yo machalo nadi. Aparo ni mane wachna mogik otherwise ibed godiochieng' maber. Hairo kamana inya Boniface Otieno kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono ibi walidh ne nyakora Mogi Ajwang' gigo mantiere gazet. Gazet momori e kind The Standard kod mano ma Daily Nation inyalo dhi nyiewo nyakora Mogi Ajwang' mar mondo mi ibed pinye isoma e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi kanyo. Tok yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupeny. Kidhi mabor. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Okwan mana jomohero goyo thum. Wan e wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Kodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwacho golo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod Jota Chenro, Lindra Mogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sang'wen Otieno. Ngoma Uwake, en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakora Mogi Ajwang' kumora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakora Mogi Ajwang' sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Uwake.
Nyinga en Papa Weekend. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Sa 10 gi dakika 15 nyaka sa 12. Warom. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok